mibadhi mane osenenore e kinde ma okalo. Magoha mane wuoye e skund sekondar ma nyiri ma Kadika ne owacho ni e kinde machiegni gidhi yawo NEMIS manyien ma bende dhi bedo mano ma ng'ato ok nyal donjo e mayot kendo lok nonro mar japuonjre ma oketi. Kara bed ni ok ne oyango kwan mag jopuonjre ma bandia mane obedo e NEMIS ni, Magoha ne owacho ni ne nitiere seche ma iyudo ka kwan jopuonjre ma oketi e NEMIS ng'eny ma oloyo mago ma yudore e sikul, kendo mano ema kelo mibadhi. But what the president has done, together with our support also, is to ensure that now we are going to have a NEMIS that has the data that you cannot change. So unless the person who is going to follow me is corrupt, then we shall be able to account for our money. For example, this school, if this school has 100 children, there's no way you can then send money for 300 children. At the time you are sending money, you elevate the number. As soon as you have sent the money, you take it back to 100. We have saved the government billions of shillings. If anybody succeeds in stealing money under my watch, then it can only be because of human weakness, because I have no sympathy for anybody who does not want to account.